Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Kazi ni kazi, upende kazi yako. Kazi ni kazi, sidharau ya mwenzio. Kazi ni kazi, sichague lolote. Ninasema ni kazi bora chakula. Ninasema ni kazi bora mapato. Waliolinda kazi wamenawiri maisha. Waliopenda kazi wanakula matunda kazi Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Zero Malolwe TV, audio cheng makawuono mana kaka ngeso mosekadho chien kanyo, wane e chendono endi mar ohala gerruok, kendo akawo thuolo ni endi mar fwayo ni kama endi e wang' jowi ka endi. Akawo thuolo machielo mar rwakini machiegni e chenro makawuono kama datai en an Millicent Adhiambo. An gi wendo mabende olimo wakawuono mondo wapuonjre kokadho kuom ohala motimo mana kaka waseko ga puonjore chien kanyo kokadho kuom ohendni mopogore opogore. Arwakini machiegni e chenrowa kendo wendo na bende arwakoni machiegni. Kamano. Yes, nyingi ng'awa to en kit ohala mane ma itimo? Erokamano. An nyinga iluongo ni Vitalis Omondi Amoke. An awuod Kisumu County ka. Ae gweng' mar Holo Kadawa, kata kamung'ere ni Lwala Kadawa. To tich matiyo Kisumu ka en tich mar taxi. Yes. Tich mar taxi ni inyalo lere matin ni tich mar taxi ni o involve ang'o? En tich aina mane? Okay, tich mar taxi en tich ma watiye kod mtoka ma igolo ng'ato kamoro kitere kamachielo. Yes. Seche moko iyudo ka tich mar taxi opogore gi tich mar ohala mar matatu. Nikech taxi en tich ma ng'ato ne kate dhode. Togo simu to wacho ni ng'ama kama bi mondo ikawa itera kama dwa dhi. En tich moyiedhi makende ma opogore gi ohala mar matatu. Minyalo yudo ka ji pod rito mtoka e stage, gidwa idho ji mang'eny, githung'ore, gitimore nadi. To tich mar taxi en tich ma kende moyiedhi ma ng'ato luongo gari en owuon, kata ka en gi nyathine, kata ka en gi chiege, kwadwa dhi kata function moro to kawo taxi matiyo kode, maringo kode e ng'wejeno kaka en emodwaro. Erokamano ahinya kuom ler michiwo maler no endi. Kadhi nyime, daher mar ng'eyo ni tijni ichako karang'owa? Erokamano. Tich mar taxi nachako 2019. Achako tij taxi ni 2019. Tasetiye nyaka koro kawuono. To seche mana donje no endo nitie tije moko ma bende na wuoke kana abiro ka. Kamano. Erokamano ahinya. Ang'o mano jiwi ama iweyo tije miwacho ni wuoke kidonje e tij taxi ni endi makoro ineno ni an Vitalis Omondi kama endi we koro aket tij taxi kaka yor yuto mara. Ang'o mano jiwi mar chako tich mar taxi ni endi? Anyalo wacho ni kaka ong'ere ga pile ni jaluo tiyo gi dhok moro ni kamiluokorie okituoye. Yes. An kachako bedo Kisumu ka to nago thep Kibuye. To nwaloso sanduge, nwaloso jikni mag tedo gi, nwaloso gatas mag nini, nwaloso gik mang'eny. Yeah. Ka thep kanyo. In short iluongo ni jajwa kali. Na jajwa kali. Koro seche mane wan kanyo, to boss na mane puonja tich ne nitie gi ndek ngwari. Koro seche mane kontie ng'eni gi tije manwa tiyogo ne gin tije ma nigi sisondgi. Nitie kinde ma sana wan e department mar sanduge mag nyithi sikul. Koro nitie season ma sanduge mag nyithi sikul koro ok dhi ahinya. Ne chuno ni mondo wati tije maber, warito seche ma nyithindo dhi sikul ka joeto timo penj. To wang'e ni ka gitimo penj kata dwe mar 11 to karomo Januar kanyo to nego beni sanduku waikore godo namo yiech maka nyithindo donjo sikul to giyudo sanduge. Koro sechego eko ne sanduku ne bedo gi demand mamalo kendo nwatiyo kendo pesa ne yudore.
To kochopo chopo dwe mar 2 kadonjo adek makoro nyithindo osedonjo sikul tema form 1 osedonjo makoro onge modong. Ohand sanduku nodok piny. Ochung' en gima chung' ngade chien tap. Koro sechego onge tich. Koro wadwa chako watagore kanyo chakre dwe mar 3, 4, 5, 7, 8 nyaka dwe mar 12 kendo. Koro seche mano timore to boss na bing ni en boss en ka ohalo ka sanduku no osechung' to nyalo ringo dhi dala kata no nyalo ringo dhi welni mamoko to no kipaga busy komiya kata ndeke onyisa ni kaundi kane idongo kata ka dhi dala. Koro sapa no dhi dala no ne chieng' moro aparo ni ndega ni donga nyalo kete cushion mar ngware. Koro nadhi mayudo cushion mo mar ngware na kwa ng'ato momiya makete ndega no machako ting'o ji gi ndega no. Bang'e kana seriembo kamano mayudo ka ndega no nyalo miya pesa. To seche mane nwawinjore gi boss na ni koro seche ma en oko no tanyalo ga loso tamiye gimoro matin. Aloso tamiye gimoro matin to puonjruok bende napuonjora tich. Mana bedo fundi. Koro kasebedo fundi mabe koro anyalo tiyo be koro anyalo mako tich. To mana po kayude pesa moro mar koro kana nyiewo ndika. Koro an bende seche ma sanduku chung' tabe an gi ndika ne. Koro nabet mandaro dhi oywaya. Mandaro oseyywaya. Koro nabedo jangu. Koro ariemba ngware no ma pikipiki. Ngware no nariembo for kuom higni 11. Bas pikipiki. Ka pikipiki obiro, pikipiki chako riembo 2014. Mariembo pikipiki nyaka 2019. Manyo koro wadonje e industry mar taxi. Koro mane kaka nachako mana abiro machopo kod taxi. In short, aneja neno maneno wa inyalo kwanya chilo riede kiwacho ni kaka no en jajwa kali to ndiga mane boss miyo kano ema nutiyo godo wacho ndiga ni kakete ndara sama tich odok chien kaka jwa kali wakaendi to nyalo kelo na gimoro. Nodhi mochopo oyudo ndike oriembo bang'i higni 11 kasto oyudo apiko. Koro kani donjo e taxi nitiyo kod pesa di mondo ni yud gari mindi nikech ng'ata madachako ohala nyaka oket pesa moro piny wacho ni kata apiko kida nyiewo inyewe gi pesa moro. Nitiyo kod pesa di e bedo kod taxi mari nyiewo. Okay. Taxi ni ok en mara. Gisa. Yes. An mana industry mar taxi. To kane pok adonje taxi nadhi e driving school. Nikech koro seche ma koro wadonje weche mag ndara ting'e ni sirikal bende oketo chike ma ng'ata ma tiye ndara nitie chike ma nyaka to chike go eko en nyaka ibed gi license kendo nyaka ibed gi gimiluongo ni PSV baje to gigi mondo mi nayud nyaka nakunga dhi e driving school. Koro nakunga manyo pesa mo matin ma dhi e driving school. Kase dhi e driving school mago pesa mana choke apiko. Kana se dhi driving school tayudo license. Kase yudo license to aduogo. Koro abedo gi miluma mar riembo mitoka kata kaneno sipega moko ikela be. License nini winjut. Kama ne wapake mane wariembe bende ne nitie jok moko mane ni kata mane tiye car wash. Kamuting'o sipa moro ni Ben Gudu Gang. Ben no samoro ne miya gari koseluoko to para ne ywa iket. Aywayo mitoka ma Ben omiya no taketo kanyo kama neno ka okanyal gina mabeto nyisa ni matin kama. Koro nan gi miluma mari. Koro kamane kaka nategno e ndara kanyo. Kana setegno endo kamano to ema koro ne abedo ni koro anyalo dhi e ndara matimra na marie. To pesa manyalo wacho ni natiyogo ne mana pesa mana chulo e driving school 12,000 mondo abed qualified. Koro bang'e no endo bang' 5 years nadhi ayal kane koro wach mag taxi biro to koro nadhi aloso gimiluongo ni good conduct nadhi aloso gi 1050. Kaseloso 10 kasegolo 1050 arito good conduct for 2 weeks. Kane good conduct oduogo takawo good conduct no tadhi godo ka en TSA tadhi aloso gimiluongo ni PSV badge mabe nachaka tiyo gi 1050. Koro in total anyalo wacho ni pesa matiyogo gin na pesa mana loso go mastakabadhi mane dware ndara. Kamano. Nikech nisebedo gi lek mar donje ndara ni idhi nyime kata bedo mana ni en taxi kata riembo lori obed mana gineno. Ai tok mano nachaka dhi aloso nadhi anyiewo smartphone.
Yes. Nikech ng'ato nyalo luongi e tij taxi ka, ng'ato nyalo nyisi ni en kama kama to piny tinde digital. Samoro kanyo ikia. Koro nyaka idhi e Google Map mondo ikone ng'ani kowacho ni en kama kama to kanyo kang'eyo ka adwa manyo direction. To mano nyaka ibed gi smartphone. Koro smartphone be natemo matek mayudo. Mamage gik mane aspenda. Aneno ka tielo mokwongo chopo kuma dhi rume. To kapok atieko, kapok wadhi yueyo matin. Iwacho kanyo ni pesa manitiyo go inyawacho mana ni en pesa mane iloso go idhi go driving school kata ibedo go qualified e gik midwaro go ng'ate ndara. To napenjo kanyo ni ere kaka ni yudo taxi ni isewacho ni ok en mari. De wan kode kaendi itiyo kode kendo kelo ni ber mang'eny e ngimani. Ere kaka ni yude makoro ibedo ja taxi? Yes. Kaka nayude, seche mana ndalo mana riembo ga pikipiki kata ngwari, ne nitie nyathi moro manyako miluongo ni Matabel mana jakoga school. Yes. Nakowe school kapod oja primary. Modhi nyaka secondary motieko motimo form 4 modhi university. Koro nyako ni ema notuda gi ng'ato. Kech na japenje ga ni yawa Matabel. Ok inyiewe gari moro wateme timo go tich mar taxi. Yes. Koro ne nitie osiepne moro mane ong'eyo mane dwaro ng'ama ne nyariembo ne taxi. Ema nokona nitie osiepa moro kabisa mang'eyo to odwa nyiewo gari to dwaro ng'ama riembone. Koro aoro ne namba ni. Koro kano oro ne namba na to bing ni ne antie gi liet mar dwaro gino. Otieko ndalo adek pok awinjo calls moa kuom ng'ata machalo kamano. Koro chuna na gochne Matabel ni orna namba bwana no abenda wuon mondo agoche. Yes. Koro kana gocho ne nduguno to nduguno no omako simba monyisa ni warade. Koro kana warado to pimo na kaka odwaro gi kaka oneno gi kit gari ma en go. Mabas koro from kanyo ema make kod osiep mane omiya muda matin kane pod odhi ne pod kokodhi omo gari. Momo gari no moluonga momiya gari no machako timo tij taxi. Ero kama na inya janeno mar Lolwe TV ageno ni chop kama wachope gi tielo mokwongo ni endi ikwanyo puonjo moko achiel ariyo adek kaka iwinjo ko wacho ni kata bed ni timo ni connection e tich moro amora kata wala moro amora midwa yawo in bende nyaka ibed gi dwaro in bende nyaka itemi wach ni yawa ng'ama ni tudago cha ere kaka nya yude make a move mondo mi in bende ikonyri kikirita tani ng'acha no wacho ni dwa tuda kasto ilinga lingi rito inyarito kata igaloka loka to pod irito ka wuoth kachiel kata imany kaka inyalo romo gi ng'ama idwa tudigo no endi. Gie thuolo ni endi wachope e giko matielo mokwongo wadhi yueyo matin kik idhi mabor kete mana kanyo pod wan mana kaendi Lolwe TV kaka ing'e ni ginier maru. Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Kazi ni kazi, upende kazi yako. Kazi ni kazi, sidharau ya mwenzio. Kazi ni kazi, sichague lolote. Ninasema ni kazi bora chakula. Ninasema ni kazi bora mapato. Waliolinda kazi wamenawiri maisha. Waliopenda kazi wanakula matunda kazi Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Machiegni kendo e tielo mar ariyo mar chenro ni endi mar ohala gerruok kaka ing'eyo ni odiochieng' ma kawuono an gi wendo mano matimo ohala kendo yor yuto mane en tijno mar tij taxi ma kaka nolero chien kanyo ni en tich ma itimo gi jogo madwaro wuoth gidwaro wuoth makende ma ok giriwre gi jogo kata jo matatu. Arwaki ni machiegni kendo kwa dhi nyime Vitalis daer ng'eyo ni tij taxi ni endi mana kaka nisewacho kanyo ni nitie qualifications ma intiere e tlo mar ariyo ni endi gin challenges mage ma itudo kod tich mar taxi sama in e field nikech ing'eni kata boss ni no kano semi gari to expect ni yud gini lakini gimoro amora mitimo nyaka wabede gi achiedh nade moko challenges mage ma iserado godo e yor ohala mar taxi ni. Erokamano. Nyadendi Millicent, pek ma waneno e tij taxi ka kaka wang'eyo ga adier gimoro ka gimoro nyaka bede gi pek moro. To tijo mar taxi pek to nitie. Yudo ka samoro kaka ne wachako samoro ing'e ni pod ok ing'eri e pap ng'ama miyi samoro tich onge iolo fuel pod ok ing'eyo kaka inyalo rito kanyo ma samoro fuel ni olo no ang' iyud godo ang' iting'o ji miyud godo ohala
Mago ne pek mana kuongo yudo wiye. Pek ma koro wang'e ni koro nitie ma to nitie kata bed ni sebudhe taxi machal nade. Iyudo ka samoro nitiere inyalo ting'o ji. To samoro jo miting'o gi gin joma undu. Mano be nie taxi ka. Samoro iting'o jok madwa jomoko nitiere ma en odwaro mana ne kaka korka weche mag kisera gi. Samoro iting'o kata na nyirende moko to in expect ni mondo gichuli. To kara gin samoro gidwaro mana pachgi nitie kata ne weche mag kisera ma samoro yuta samoro ionge. Aya samoro bende iyudo ka ng'adi matine wach pek mar kisera ni endi. Nyadendi nyalo biro ni ting'e to ok omi pesa koso ere kaka gini dhi bedo pek kaendi. Nitie nyadendi ma inyalo ting'e. King'e maber samoro niseting'e mokwongo musekawo kata namba. Koro chako koli kata for the second time, kata for the third time ni koro ng'ane bi mondo ikawa itera kama kama. Kichopo kucho to nyisi ni ng'e ni hata onge pesa wang. Ting'e ni paro kata kama kama. Yes. Ing'e ni nya bedo kata wuon oda inyalo kata wuon nyithinda weche machalo kama. Yes. Koro onge shida in koro okaneno ni wan wabeda beda kama endi to piny odhi. Koro in ing'e ni kapachi ne onge kuom gima chalo kama. Yes. Idhi fail marach. Yeah. Nikech samoro kata kinyalo wuok kode ndwa yawo kode lweny kata ndara kata kindi ji e public to ing'e ni samoro ji nyalo lokore kodi. Nikech onyalo loko ni wach kata ni dwa repe kata onyalo loko ni wach weche mang'eny kata nya bukore ni mae. To mano nyalo miyo kata mano nyalo miyo public kawi ni ng'at moro kata marach ma kata ji nyalo kata gol. Koro gima kamano chuni ni ihandle mos kata inyalo epo kanyo tiweyo. Koro samiringo kanyo tiyeno iwe nyaka pesa ni to fuel ni yolo. Koro mago e challenges ma samoro nyidende jachien tiyo godo gi joma nyidende manyalo miyo wayudo ga pek. Kopogore gi mano pek ma bende nitie ma kata samoro setimore na an ng'ato seluonga madhi nadhi kawe kachopo ni tayudo ga gin ji adek mating'o gi kaseting'o kochopo e town to ng'at achiel lor ni dhi e bank koduoro duogo ni en ok oyudo pesa iwinjo. Koro gibiro na nikech bing na ng'e moro cha koro kono in gima koro itim weya pesa kinaori. Koro ing'e ni be gima chalo kamano kaka idang' itime onge nikech owacho no onge pesa. Gimodong option modong en achiel en dhaw no samoro yudo ni ok dhi kodi e fuel boss. Koro nani kare koponi Nyasaye diang' donje chunye ni kinyo mi to kara kinyo mi kinyo kibro go si yudo ka ng'ano se block. Mago bende pek mineno ka mobe wayudo ga e taxi ka. Koro pek moko pod ng'eny weche ng'eny e taxi ka ende morado go lakini gima ng'eyo ni ng'ato tich moro amora mitiyo nyaka bed gi pek to mago duto te wang'e kaka wando to wabuko. Mana kaka iwacho ni pek pod ng'eny e taxi kaendi pek mang'eny gi moko misekwano gi be nitiere mane pek ahinya manosechido chuni e ohala ni endi migombo ni taxi ni kendo nagombe ne an gi liet mar bedo ja taxi lakini kata koro we adoge apiko kata ngware cha be nitie moro? Ing'e ni an bedo ni nasetimo weche mag ngware gi apiko girigo. Pek maneno korka side mar taxi ka chalre gi mano waneno kata kane wan e ngware kucho. Nikech ngware kucho be inya ting'o ng'ato nyisi ni rita kanya duogo. To kako donjo kama nyumore no e kako dhi kabisa molal. E kaka taxi ka bende ero rita kanya dwa kata mani tera Busia. Mi wach mugo kata nengo ni Busia pesa di. Wakane Busia ko teri Busia to kore dhi miya pesa kama. Sawa rita kanya. To donjo kata taski supermarket kanyo. To dogo wuo gi gate makocha ng'ano dhi. Kigo simbe moyudo ni mano en mane kako dhi. Koro pek man na yudo machieng' moro ne lit na kabisa. Ng'ato ka ng'eyo kaka ne timo connection. Ng'ato nogo na simu ni en Golf Club Hotel. To kose gine to nokwongo kon no kalo kuom osiepna moro. To nyiso osiepna no. Ni oro na je taxi moro madiang' bikaw na welo moko kaka moro. Golf Club Hotel. To osiepna no nyisa ni yawa. Adich to ntiere simu moro ayudo ka idwaro ng'ama nyalo omo welo moko kaka mega to kelo Kisumu. Koro waori namba ni mondo ugochne mondo tuduru mondo urom. Koro kose oro na namba tagocho. Kagocho to nyako na mawuoyo to nyisa ni unisa penya ni ng'e kaka mega nyisa na ng'e kaka mega ng'e Golf Club Hotel kaka mega to nyisa ni ng'e kuma inti. Karabi kanyo
ikaw na welo moko kelna Kisumu. Kisumu pesa di. Taisen akabiro makaw welo go Kisumu. Tibro at makelo ni welo go Kisumu to bro miya 4,000. To insani mano ber kabisa ani mina nyiso gi ni te. Koro in gibi te wali je biya. To koro pesa no tane madhi mi te. Gin ga gisemi. Koro yo kisecho. To koro in minge kaka ngiwe na gimore ewi. Kare nyako ni ne kon ma, ne kon lady. Koro anaringa. Kachopo kamoro ni Chavakali to gocho na nisechopo kanda isi ni Chavakali. Police manye mpesa moro ntie a friend of mine moro. Ma police omako. Osegoye fine. Mondo ka in gi 2,000 ifuki kama. Tikena kanyo mondo iorna namba na aoroni. Mondo in koro kichopo to adhi sort kodi out weche. Kare nyako ni ne kona. Ante donja tikao pesa te oro motimore nade ma odhi. Koro an kachopo Kakamega, kachopo Tendecha, koro kapenjo nyako no miluongo ni Jane. To joka buoka. Koro kanye makora science nikech kata kapod ane parking kago simu to simu nena namba busy mok ginane. Manyako no nokona 2,000. Fuel be na olo ginene 2,000 be na golo fuka mana olo go fuel maringo go nyaka Kakamega machaka duogo. Mano kore challenge mane late na ma pod omako dhoga nyaka sani. But kaka wang'eni kinda en gima ber. Pod atima kinda nikech ok anyal gombo mondo achaka dogie e koyo manya yude pikipiki bende daktari wacho ni kiriembo mang'eny to nyalo miyi tuoche moko. Bentiere gi effects mang'eny manyalo chando ngimani. Koro nanani wach chunga kala lakini kura bed mariek. Erokamano ahinya ilero wachno mamit sana. Ageno ne janeno kamoro ma intie oneno kendo ka upuonja achiel ariyo adek mago manie business machal gi mari ni kata mopogore. Kadhi nyime neno ka sa bendo chiegni mayo wawang'wa kaendi. Daher mar ni iler koro ber ma iseneno nyaka ni donje ohala mar taxi nikech iwacho ni sea from Juakali idhi ngware mar ndiga idhi ngware mar apiko sani koro ine taxi nyaka ni donje taxi ber mani miseyudo within this 2 to 3 years. Erokamano. Adendi Millicent nyaka donje tich mar taxi ni. Aseneno ber mang'eny. Kendo anyalo wacho ni nachako gini ka onge dala. Kana dak od lum dala wa. Yes. Sani asego dala. Magero oda moro matin mar mabati kendo kora plan ni koro sama koro wadhi godo mbele ni. Anyalo gero oda moro. Yes. Mupogore gi madake. Kendo achaka plan ni kaka wadhi mbele ni. Anyalo nyiewe gacha mondo koro ambe ni koro abed gi taxi na ma ok mapogo kod ng'at machielo. Mano lek maber ahinya. Ber mano ka taxi nyalo timo mano. To waduoko ne mana Nyasaye erokamano. Mana mapiyo koro kiwuoyi temi summarize nikech sa ok ni kodwa. Siri mari mar dhi maber e ohala nikech ji mang'eny riembo taxi. Wan gi Dango, wan gi Uber. Yes. In siri mari mar dhi maber e ohala ni en mane? Siri mara mar dhi maber e ohala ni en ni seche midil gi customers nyaka ibed ng'at ma nigi luor. Ing'eni macha customer na en ng'ama pidha, en momiya pesa, en mondika. Ka onge en to kanyal bedo. Koro ka customer nyisi ni donj kuma sama kama, make sure ni seche ma customer luongie no ichopi. Ka customer penji ni to in kanyo, nyisa adieri kama intie. Ana nyisa customer ni kan kata obonga ta koni an obonga ku, kan kisian ta koni an kisian, kan kamot kano mabei ta koni an mabei aoro ni ng'ato. To kawuondo customer ni ero an mana machiegni ka customer samoro ni mamba. To penyi ni kan tikoni an medo kibuye ka to in kisian. Ibro chwanyo customer kendo chunye bro chwanyo bro jok kodi moko gini. Koro tijni dwaro adieri. Erokamano ahinya in short siri mari en honesty and keeping time down. Irito sa to be in jadiera. Gi thuolo ni endi puonje janeno maneno wa kata johala wetini mani oko kuchocho gi wach minyalo nyisogi manyalo keep gi dhi maber go ohala. Yes, gima nyalo wacho ne jowetena mabende jowinjo wetena mabende winjo ma jo ohala wetena nyalo wacho ni kamoro amora mwatime business nyaka wabed gi luor kendo nyaka wang'eni jok ma nyiewo wago eko kata customers wago eko mage jomondiko. Omiyo nyaka waluor gi kendo nyaka wabed jo adieri ma kata kaponi wach moro nitie ma samoro wacho ni marach tidok adoka chien imwonya nikech jo ohala. Ohala dwaro ng'ama jambola kendo ohala dwaro ng'at ma jaluor kendo ohala dwaro ng'at ma vumilia. Kata kok iyudo kawuono to kiny ne yudi nikech ohala ok bed maber pile. Erokamano ahinya. Gi thuolo ni endi kaka inyalo yudi. Yes. Nitie kama ichung'e koso in mana
Dangi nyiswa mana kaka Kenya yudi kasto wache katieko. Yes, kar chung malich ahinya madawachi tok dok ane ahinya. En ani ahero ga bedo area mar Obato uko Vondo Baka. Kibiro kar Davundo Railways machon Moscow kanyo. To sana anyalo chiwo namba na ne jowinjo. Mondo ng'at manyalo dwara kata manyalo gombo mondo mi wawuo kode e weche matut, anyalo miye namba na. Yes, namba na en 07 2 6 5 4 7 7 4 6 kata 0726 54 77 46. Mana kamano kakineno no endi jaera mar Lolwe TV, Vitalis Omondi maja taxi en mana phone call away. Namba mosewacho no eminyalo yude endi. Githulo ni endi wachopo e gikono endi mar chenro mar Ohala Gerruok odiochieng' kawuono ageno ni kuma wachope ni endi ikwanyo puonjale adek ka Vitalis osewacho ni ohala dwaro mbola, ohala dwaro adieri, ohala dwaro luor. Ng'eni ng'ama mi pesa no endi ng'atno en jalno mondiki, koro nyaki luore kata iti kode ka uweroru nyaki mbolri. Mana kamano janno Lolwe TV agwero kamano ne jogo mobedo kodwa e chenro nyaka nwachaki nyaka seche giendi. Oritu masani waromru geso manyien ne an mana maruma pile Millicent Adhiambo. Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Kazi ni kazi, upende kazi yako. Kazi ni kazi, usidharau ya mwenzio. Kazi ni kazi, usichague lolote. Ninasema ni kazi bora chakula. Ninasema ni kazi bora mapato. Waliolinda kazi wamenawiri maisha. Waliopenda kazi wanakula matunda.